Kachiel chenro mari mar Rameny County wagomba kweche gi kip mag tuoche biro e sama piny mar Kenya nocha nolok chik ni rik mar duol kata okumba mar thieth NHIF biro e sa bende ma tuo mar COVID-19 pod tiere kar kae biro e sa ma tuoche mathoth mokalo bende pod biro kendo hinyo oganda penjore siptende ma wakonywa e yo makare koso konyo e yo makare yore mage bende manitiere wanyalo thiedhore godo mondo mi wayud konyruok marwa. Thieth nero mar yo ma naturopathy mane oloso kod jalony Daktari Osborn Babalu PhD mano manyiso ni ng'ato motiegore ahinya gi kip mag thieth kaachiel to kod migosi Obare Wodugenya jalnero be nosebedo daktari ka moyudo thieth mare. Jaduong' mokwongo yie mar go kod mbaka wachniri mar thieth mane yudo ka jaduong' ayie erokamano ahinya. Machigne tek mar ng'ere mondo mwapuonjre nikech ngima en gima duong' ahinya nyaka wang'e to yo mar manyalo to godo gimo kaachiel koda gi puonjruok e yo makare. Daktari idhi nade? Adhi maber. Ame thuolo mar moso joma nene Lolwe TV jaduong'. Amoso uduto ungima. Erokamano ahinya. Jaduong' ame thuolo mar moso ganda lu ma neni sani jaduong'. Amoso nyikwara mogi nosagore ura ahinya. Gi nyinga iluongo ni Andrew Baremiaga. Awuok e gweng' mar Siaya District, Ukwala Sub-County. Erokamano ahinya Wodugenya. Yeah. Erokamano ahinya. Daktari Osborn, lony thieth mar lony manyasani miluongo ni naturopathy and physiotherapy. En ang'o jaduong' nikech ji mang'eny ok ong'eyo gini jaduong'? Yes. Ana los dhulo matin nikech ang'eyo matin. Yes. Nikech an wuod Nyagep, Nyaugenya. Sasa hii naturopathy inamaanisha nature cure. Yes. Natural stands for nature. Therapy means treatment. So naturopathy means treatment using natural means. Thieth kitiyo gi yo mar nature. Kaka kitia kano chue dhano. Yes. Unaona sasa kama hiyo wanyama wa mwituni. Hao wanyama wa mwituni hawana hospitali. Na lakini pia wao wanagonjeka. But they know how to interact with nature. Wanajua vile wana interact na mazingira alafu wanapona. So naturopathy it is drugless and it is non-invasive. Drugless inamaanisha kwamba hatupatii madawa, hata mitishamba hatupatiani, na tena madawa ya hospitali pia hatupatiani, lakini tunatumia mbinu zingine kama kutoa uchafu kwa mwili na mazoezi na tena kukula chakula inayofaa katika kila ugonjwa, kwa kila ugonjwa. That's what's called naturopathy. We don't give drugs, we don't give herbs, we are not herbalists, and at the same time we don't prescribe pharmaceutical drugs. Seche miwacho ni ok uchiw yath mochiw osiptal bana manyiso ni ng'ato kubiro iru ka tuo to utami yedhe momonyo kande koso timo nang'o? Mi yath osiptal adhi rasho mi yedhe abiro iri itimo nang'o je? Iwito yedhe kande? One, as a doctor, as a scientist, I cannot, siwezi kukataza mgonjwa kukunywa madawa yenye yameandikwa na daktari mwenzangu. Siwezi. Kenya tamuri. Na hiyo haiwezekani. There's no way I can cancel a prescription of a doctor. Kama iko hypertensive, yeah, because my mode of management, it does not contradict or conflict na hiyo ingine. Yes. Yeah, it doesn't even react. There's no reaction. Because mine is natural. Hata akiendelea kumeza zile hasita mudhuru. Na kwa hivyo siwezi kufanya mtu awache kumeza madawa yenye yameandikiwa. However, mtu akiendelea ye mwenyewe akipona ataenda kwa daktari mwenye alimwandikia madawa, amwambie sasa hii madawa yenye uliniandikia niendelee tu kumeza nimepona. Ndio sasa atamwambia sasa wachana na hiyo. Yes. Okelo penjo mo daktari ni awinjo ka tuo andala. Abiro ire hospital mar Rafa Naturopathy and Physiotherapy Hospital Tombo ya Kairi. Yes. Ang'o mitimo na mokwongo? Idhi tera e pim hospital moro gibake zunguro diagnose mari. How do you know gima tuo ama ing'iyang'iya kama tipo ni haron mari ni TB, haron yako ni typhoid, haron ni yako ni ulcers. How do you know? Now in most cases, yes, wagonjwa wanakujanga hapa kama already they have been diagnosed. However, I also have to
observe the patient, I must follow the right protocol, the right procedure of a hospital, whereby I look at the past medical history, the present medical history, the family and social medical history. I must observe. After observing, I must examine. After examining, then if there are the need for investigations, then I can also send a patient to go to the laboratory or to the X-ray so that I confirm some things before I arrive at the diagnosis. We follow the same procedure. As a matter of fact, naturopathy is not inferior kind of medicine, no. It's just the approach that is natural. I was trained in India myself, where at a PhD level. Punjori, India. Yeah, okay. And that means that I had to do all the medical, the basic sciences, sorted, anatomy, physiology, pathology, biochemistry, name them. And then in Kenya here, I trained as a physiotherapist first, and then I did community health up to master's level. Then I went to India, is where I did PhD in naturopathy. So we follow the scientific medical procedure in managing a patient. We don't have shortcuts. In job mandi ke mabango natibu hadi asira na kisira ya boma ile school no tadi kapoka biro ili jaduong kairi ere ise ngar chopo iri isengiyo gine roma masa moro matue benetiere principles moko mag naturopathy so unuketo mise marukanye. Yeah, we have 3 principles of naturopathy on which we are premised. One, the first principle is that all diseases are caused by one thing, and that is the accumulation of toxins in the body. That what we eat, what we drink, what we breathe in, and what we hear, vitu yenye tunakula, tunachama, gikmweyo na vitu yenye tunasikia, gikmwinjo, hiyo vikiingia kwa mwili, vinatakikana vitoke. Na visipotoka, if they don't go out, they turn against us. Ile kaka gima winjo myalo miatuo tena mingi sana. Kwa maana hiyo maneno yenye unasikia pia ina affect even your emotional status, your psychological status, and therefore it also affects the way your body works. Take for instance, wewe una high blood pressure na unaambiwa mamaka amekufa sahi na unaambiwa vibaya, the information is not quoted well, your pressure will just shoot up and die. Your mother is dead. Yeah, they are burying tomorrow. You just die. So all the things that we hear, they will affect us definitely. What we breathe in affects us. What we eat affects us. Yeah. So these things, they have to go out. Now, if they don't go out, they turn against us. And that's now what we call now a disease. Yes. Actually, the disease is just one. All these other things are just symptoms. So in naturopathy, the cause of disease is one, the accumulation of the things that have gone in and they have not gone out. Okay. Then the second principle is that what we call diseases is the body is struggling to balance itself, and that's now when you see somebody is vomiting, somebody is diarrheaing, the fever is high, the body is struggling on its own to throw off what it doesn't need. Gikmano donje denda kande, denda koda golo gige pon, koro nyaka ngoge, nyaka bende loya wukuma gene, ema koro miya tuo. Yeah, so the body is struggling to balance. But now what happens? Let's say unatapika, unaenda kwa hospitali, unatapika kwa sababu mwili haitaki hiyo vitu yenye unatapika. Magino gikanye jaduong. Inni winjo nade, asto inge nade wach mar naturopathy jadube. Bende gima ni winjo chono kata kane dongo jadube. In wuoyi modhi sikul mana maber chuth. Ok nase winjo gigo chon. Wago gik mane pok awinjo go. Koro aka erwa winjo gi sani. Kana biro ka na an grem mang'eny kabisa. Gimiluongo ni chiemo kana dhi chama ni ndase ng'ogo kucha. Odida kodwa. To koyiena machiemo, loss of appetite. To koyiena machiemo maber.
to koro kendo an kod constipation. Gigi okuok. Yes. Masebedo kathagora thaga kod tuoche ainago. Koro kane apo kawinjo gigi nam Lolwe, ne en wuok tich moro mapiny cha gonyango, nawinjo kendo narwako maka nasewinjo, nakwayo nyathina manene nitie kanyo mondo nwang' kaka de achop kar ka erego. To nokone to ng'amonyisi kanyo and gik mawinjo duto miwacho kacha anwang'o ka relate kod tuona ni erego ma onego achop kacha anene to dutum nang'o kacha makane na winjo bang' winjo ni nagocho daktari e namba manene omiwa nosomonwa, nagocho ni mana sana daktari en kure tiyudi nade mosie onyisa kaka onyalo chopo kuomi ka duto mago narwako maka nawuok chande tang'e kuma adhiye koro erowa maber. By mercy of God, no guide wadu to mwachopo kare. Wakana chopo toranga ne ini muze mae gocho gani ran. Noro wakagmor. Abena bedo mamor. No chako pinja gik mathaga. Na lero ne kariba beach. Gik mathaga e denda te. No winjo maber kabisa. Ima nokona in koro okibidok dala. Takone daktari nenda dala kokan prepared ni ang nanendo ako. Yes. Magiga mang'eny jam ang'o ni mana oko. Tina ber kodo nade. To kone dawek dewa Nyasaye bro take care of them. An Nyasaye tebe emokela ka adiera no ke ong'igi. Abe Mana gikanyo bende moro ma oro break mara mokwongo to nikech ginero maber nyaka joge kuma ntiere dala nyalo go simo ne jaduong' mar mondo me ging'e ne tang'o matimore. Nyinga en Harun Otieno, chenro mari mar Rameny County.
Telo mari manichendo mari mar Rameny County pudogo mbaka ko daktari Osborne Mabalu PhD kachiel to kodaka gi jalero udu Ugenya baba baki yena to mondo medo ngane baba nyako tieg twag nyeri to ni keche onyisa ni Haron no biro kairi ka okonyado osethiedhe mochopo kama koro sani odhi maber ahinya duto te mane chenro mari mar Rameny County Lolwe TV nikech kaber to nyaka nyiso gano mondo mwange weche gi mag thieth kachiel kod ngima ok mana siasa kende pile ka pile. Baba ichopo karika iri osetimni pimo pogore chopo makoti mondo thieth sani kodi winyana bitie lokruok moro ma in go baba maduong' ahinya nyaka nabika yes keche yienda ma conventional go koro da awegi automatically iwegewe mos kaluwore kod mipimo tinwang'o ni gini ni kare pimo gini ni kare obed skar yes odok piny any range mare yes obed pressure yes any range mare yes nan kod prostate problem yes mane malich ahinya mago duto ne koro odok piny level mare koro ulcers mane be an go yes ma very severe koro awinjo bende kodok piny othiedhi nyaka chiengi gi ochak duogo kendo koso nyisi ni biro duogo e hospital koso kaka nyisi biro bedo dak minga ka gini koro chandi jedu kanyo ema pod war ginenego ni kapok awuok ka obro nyisa gimonego adhi atim e dala how to manage myself kuchande ka onge hospital ka gi yedhe ginene monego juices makatodega madh kuchang'o mabro konya mai makelo penjo moro jaduong' nikech yande kane daktari ni radio nowacho wach moro mar ni onyalo chopo kamoro makoro keti mane juice mimadho ok icham chiemo moro amora kendo be nyalore iwone kale gini mano en very correct yes keche nyaka nadonj ka gimiluongo no kuon yes kata kod chiembwa ma popular gi yes podo kabilo kata bilo obed kuon galot obed kuon gringo en gweno en ang'o poka bilo kata bilo ase nabedo kani juice gi ekigo kod fruits yamatiyo onge kech makaya nabiro ka tuo kantiere koda gi sukari man malo ahinya nabiro ka pressure mara bedi malo kan ulcers bende ne an godo man malo ka chiel koda cheni prostate cancer yeah kachiel waknen cancer ahinya ne en mana gine mag tugruok ya kandire kod midero sani very severe kendo koro dhi maber ibo nyise ni to kodok dala tang'o bro timo to gire moko mopogore otera penjo mo daktari tuoche mage maka ng'ato nigo to chak wuoth sani mondo bi iri mago tuoche mithiedho king'iyo kamera ni tiri jadu yes number 1 the type of diseases yes yeah vile nimesema mara ya kwanza ya kwamba ugonjwa ni moja tu yes na matibabu ni moja tu basi uchafu iko kwa mwili hiyo ndio ugonjwa koromiwa nyingi tunachigie kile na sasa kama sasa huyu mzee bila alikuja na high blood pressure tukapima yeye alikuja na diabetes tukapima yeye alikuwa na shida ya urinary system kuna dawa asipomeza damu mkojo na kuanga tu damu lakini kaambia yote ni uchafu ya mwili tukamuosha ikakuwa mzuri. Sasa hii magonjwa yote ulcer, pressure, diabetes, arthritis nataka kuhesabu pole ili mtu ambaye anatazama maneno chini yenye kuno mangi man godo kitabu mara anyalo manyo daktari yes kuvimba tumbo ichuma quote yes gas yes kwa tumbo constipation constipation mfundore yes kuna hii arthritis nyamuda yes skin diseases tuma makupien del miguu kufura tielo makuot sate
mugongo kuuma, nding maremo sate, painful joints, chongeni kuondo mbongi musiko remo sate, na magonjwa mengine mingi kifua kuuma, yes, kori masamurami sate, kukohoa kila saa. Hizo vitu zote tunatibu hapa. And in most cases, yes, lifestyle diseases, yes, those diseases that are not infectious. Kwa maana lifestyle diseases, you can, the best approach is to have a lifestyle strategy. Ndio sasa hiyo ugonjwa iende. Change lifestyle mari kakani Yes. And that's what we do in naturopathy. Yes. Sasa vile huyu mgonjwa amekuja, yes, tumemtibu, already he is now used to a certain lifestyle that he has adopted. Bakoro kelo penjo moro. Yeah. An aero nyama choma. Kata aero kun girech. Kiketa lifestyle nini? Abro dak manu nyaka chiengo sipone chimwana nyalo chama nyama choma neza. Sasa you know, we would have started a walk with you. Tumeanza safari na wewe. Utakuwa unakuja hapa kila. Si ati nitakutoa kwa hizo vitu kabisa, hapana. But you eat in moderation with the guidance from myself. Because sasa kama huyu mzee atakuwa anakuja hapo for review once a month akiniambia vile yuko na tunaendelea kumpima. Na even the nearby health center pia atakuwa like now he's a hypertensive patient. Atakuwa anaenda huko kila saa wakipima. Manyiso ni iye ne ngato nikato beno biro ka kodo nyaga disutende wa moko bene moko. Yes. Kwa maana ugonjwa ile. Be ukonjuru gira teche moko kusini kiyo. Yes. Kama hapa kwa hiyo hospitali yangu, I don't work in isolation. Yes. There is a gynecologist whom I work in consultation with. I have an orthopedic surgeon whom I work in consultation. I have a cardiologist whom I work in consultation with, and many other specialists. Sifanyi kazi peke yangu, kwa maana pia mimi ni binadamu. Inaweza fika wakati wa kwamba hiyo ugonjwa sielewi na mpaka nipigie simu mwenzangu aniambie. Anbende chopo se moko mandi tu chomoko moka winji tu chopo samanyaka go simu ndake chomoko mondo mwa somparo angomi wakelu ni chendo nire nikechwe che mange magini gik manyaka wagwa mbaka midhiroge komo makoji mane momiyo wang'iyo tuoche ge koma hogano nyabe tuo mar ulcers, tuo mar diabetes, nyabe tuo mar nyamuoda arthritis, tielo makuot sate, undingi mosiko rami sate, wich bar mokinyale yweyo, kori mosiko bedo ka thungi kachiel koda gi kansa makore ka chakore, tuoche moko mathoth, tuoche mag jok mamine rariu duto te ichopo ka daktari Osborne Obal nikech onyisa ni Haron chopo sa manyako lok kitwa kaka oganda kaka wadak chande kan ng'at mosike ring'o sa tesa moro ring'ono ema miya tu owacho ni gima ichamo, gima imadho, gima iwinjo kachiel kod muya miyweyo nyalo mi tuo mahinyi. Live e chenro mari mar Rameny County, daktari Osborne Obal PhD. Baba ibiro karka gimara moro setimore nitiere ywak mosegabeti ni tuo kara mana thieth en ginero mapek ahinya. Biti gimoro mane timore kamoro mikoni oyo ma irita winjo ka pek ne ngimana kata yore giki mag manyonge. Ok asewinjo gima kamano. Ne gimoro moro ne sawa. Gima ni sawa. Yes. Kaka luoko ich. Eni madawach ne eni meja gine itimo no jotuo yote mosebiro ka erego. To onge pek moro miwinjo kata kitimo ni mago. Gigine mos kabisa. King'eyo kaka imulo ji kar kaeri, in ng'at mang'eni sewuotho osiptende mathoth ahinya, to nikitiere sani dakteche modonjo mowuondore mawacho gik moko ma samoro ok odhi kare. Itimo gik moko e yor osiptal kose gik moko itimo e yor kata mana juok gine madala kande? Gigi itimo e yor osiptal. Ok en kamag gine ne herbalist moko ma gine dala kuro. Thiedho nyaka Kisrani. Thiedho nyaka Kisrani, sijui ang'ogo ekogo. Yes. Mago kaseneno ka Erokamano. madanga wondi. Erokamano. Gigi duto itimo ka ki hospital mana ka moko ma wadhie. Ang'o minyalo nyiso ng'ama neno tipone sani, ng'ama rom kodi e higa, miyo marom kodi nyathi matin ma samoro tuo, inyalo nyise nade jodongo kaluwore gi gima neno kaeri? Kamera nitie. Gima nyalo nyiso nyikwara mogi nitie resruok, nitiere konyruok. Konyruok ochopo ka
ng'ata manyalo bedo kod tuoche ma oserame kuom ndalo mang'eny gi. An gima daher notemie kae. Otemie kaeri. Mondo ne ka donwang' lokruok. Awinji. Mano gima neno kod wang'a ka ere go. Inyalo ginene amani opogore kod daktachi wa mag herbalism, yiend bungu ma itiyo kodogo ekogo ka. Ni yiend bungu go pok aneno ka omiya ka ere go. Gin mana olembe mopogore to kod juices ma wamadho kende ma aneno ka ere go. Masedak kodo kani for the last 10 days masebedo kodo ka. Inyalo koniro konyruok jaduong'? Aneno? Ayudo konyruok maber. Ka ayudo resruok maber ma onge muriambo madang' awach ne ng'ato ni gigi en wacha okane gimoro kachani awoyo konyruok nitie ka. Nikech en Kenya ma dhano osebiro kod miriambo mathoth ahinya, jogi eko manyalo wuotho moketo mandiko kamoro amora ni giketho gik moko. Mano momiyo ka nitiere lony modonjo manyien mar naturopathy and physiotherapy nyaka waket daktari piny. Kawuono ni ne wawachone ni nyaka miwa achiel kuom jotuo misethiedho mondo mwag godo mbaka wane na adieri gima itimo ka loko ngima koso ok lok ngima. Baba wacho wach mapek ahinya ni kapo ni tuo osechandi otemie ka mondo mi ne kanyalore koso kunyalre. Daktari, ang'eyo ni sa tin ahinya, wach mari mogik manyaka wachi to kiyie inyalo miyowa namba ni, inyalo nyiso bende kama intiere, nikech samoro ng'ato neni mondo mi ong'e kae deni tamri chiwo namba e radio deni baba ok obiro moyudo konyruok mare. Koro wakwayi kiyie inyalo chiwo namba ni kaachiel kod nyiso kama intiere sama director mar Zero Bobel nyisa ni nyaka watiek chenro ni jaduong'. Mimi ile kitu yenye ningeambia watu kwamba mwili ya binadamu hakuna ule mtu mwenye anaweza sema kwamba ndiye anajua sana. Na tena siwezi pinga kazi yenye madaktari wengine wanafanya. Siwezi kupinga. Lakini kama umekuwa mgonjwa, umetembea na haujapata jawabu, jaribu sisi pia uone kama utapona ama hapana. Sisi si Mungu na sisi hatuwezi danganya wewe kwamba sasa sisi ndio tunaweza kila kitu, hapana. Tire moko bene moko nyale. Lakini jaribu uone ukipona tunamshukuru Mungu. Otherwise hapa sisi we are not herbalists and we only use natural means, diet, detoxification, exercise and relaxation. Ni kaka ile nyiso kuma intiere to gi namba ni kinyalo yie mar wacho namba ni mar simu to wach no mos ma ng'ato nyalo ndiko jidong. Wach kama intiere. Mimi naitwa Osborne, Daktari Osborne Mabalu. Hapa ni Tomboya Estate. Hospitali yangu inaitwa Rafa Physiotherapy and Naturopathy Hospital. Namba yangu ni 0713452250. Nambari mar simu en 0713452250. Inyalo chopo ire kapo non tuo moro tire machandi nikech wane piny noero masani tuoche nyoro oganda. Mano momiyo nyaka wawuoge siasa, wawuoge dongruok moko to kendo weche gi bende momanyo ngimani kaachiel kod ngimani. Nyinga en Haron Otieno. Hello cameraman Maras Jesse Omondi mantiere kamera moko kaachiel kod Zero Bobel sina producer mar chenro ni to kod Dan omiwa chopo ka wagonero kamano kawuok Rafa Physiotherapy and Naturopathy Hospital Tomboya Estate. Nyinga en Haron Otieno.